Wadhi mago motenre kod weche mag dho nam ahinya dho nam Masori gwenge ma Migori. Geno mar jolupo e dho wath Masori dhi tiyo kod banda mane oyaw medo mana duono ka nyaka sani pod ok ginyal tiyo kode. Jojuma luwo gero banda no mabende no kawo milion 140 kod gimomiyo jolupo ok ti kode nyaka sani. Ng'wen mar dwe mar aboro mar higani neno odiechieng'no mar mor kaachiel kod geno ne jolupo e gwego mag Nyatike. Odiechieng'no jatend migawono mar pur, pith jamni kaachiel kod re Peter Munya ne oyawo banda mar rech e dho wadhno Masori mabende oger kod omenda maromo milion 140. Tasaidia wavuvi kuongezea value kwa mapato yao ambayo hapo mbeleni hawakuwa na hiyo nafasi, kwa sababu facility kama hii ya kupeana facility ya landing ya processing. Kata kamano genogo mag jolupo mane gintiere godo ne bandani dhi tieko midhiero mopogore opogore magisebedo ka gikalie ma oting'o mano makethruok mag rech nyaka sani koro pok ochopo kare. Sani koro chuno ni ais wang'iewo nyaka siling 1,000 gunia moko ningo bedni ne watimo ne wadwa omo wang'iewo to wan gi gimo ningo bedni waloso go kendwa. Waneno pek mar kuma wanyalo kane rech kwa godo nam onge. Oningo bedni loso nwa iska, oningo bedni wabedo gi gari ka makarech wadonjo ka to nyalo bede gari. E kinde mar lodo achiel mokalo nyaka ne yaw bandani koro pok ochako tich nikech onge mar stima onge. Koro ok wanyal afford fuel mar riembo operation maka. Koro wasewuoyo mondo mirwaknwa stima mondo to chakre. Jolupo e dho wadh Masori wacho ne gineno lit ka koro nyaka sani pod gikale midhiero mopogore opogore ka bandano monego konygi to nyaka sani koro pod olor. Sama ne minister biro moga oyawo ot, jolupo ne nigi mor ni immediately gidhi chako tiyo gi odni mondo gichak neno ber. To nyaka sani pek mane wan godo kane odni onge cha pod nitiere nyaka sani kech onge step mosetimore kata gimoro amora ma dhi mbele nyaka kawuono. Kata sani ka uneno ka gigi olor kacha nonego bedno yaw udigi nonego bedno yaw kuonde gi te. E sama jolupo koro to lemb geno ni mondo kochino madongo koro chak tich. Kwayo mar gima duong' en ni chiro ni madongruok kik obed kaka moko mag piny owacho mabende osekwamo kuom gima thoth e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kora mwe kwaya e kaunti